Kichopo anyuola noseyie gi luki gi dho nyakochia. Hera gi mbola niseyudo nyodo nikelo nyako nyakochia. Cholokore nyajaduong' anyisandi nang'o nyakochia. Nigi hera kendo jalosiko kachandi gi mon nyakochia. Itemo kadho nowada tema tema kimedo lamo nyakochia. Nyakochia. Otimono, Jehova otimono. En ang'o ma koro iduogo mana kimoro amora wach abakado cha odhi maber. Mama, jogo kawa. En mana ni koro ginyisa ni tich nyaka adhi atim Kisumu. Kisumu? Eh. Onge marach nyara. Ineno, sani tije onge. Ma kiyudo tich kama, imake gi lwedo ariyo. Adiera mama. Bende ginyisa ni achak tich wuok tich. Ma koro ginyisa ni apar ka yie to Jumapil onego bed ni koro adhi safar. Mano mande. Wuok tijni. Ai. Yawajibo kik inyisa ni idwa weya e odi maduong' ni kenda. Madhi yawa. Mano kik ibed gi wasiwasi. Oh. Anyway, Ajibo, nitie wach moro madwa nyisi. Madhi kapok iwacho wachni no, an gi welo moko mabiro kae kawuono godhiambo. Welo? Tadwa ni konya. Gin ji adi? Ariyo kende mama. Mano yot ya, mano ing'e gimitimo. Ikawo moko chapat matin ni. Mane ma kikelo ka tabago negi chapat mopilore pilore gibang'o ma giyie. Onge wach mama, koro ka gin e yo gichiegni wuok kanyisi. Kara we alok lawani. Madam. Ing'e ni in kidonjo e sikul sani, nyithindo ringo donjo e kilas. Yawa to pok anyise wach Omondi yawa. To donge an oko kae, an ok aneni. Iwuotho kure? Wow, you look nice. You too, Mama Watoto. You look lovely. Thank you. You should be dressing like this more often. Ya to be bere gachwa kose kawuono wawuotho. I decided we just walk nikech ing'e ni ojende makani gin ga jealous ka gineno jagari obiro kawo nyako koni. Koro wacha ni you don't remember what happened last time? Naluoko gari didek. Babe, didek mane mane dong koro exaggerate. Kweli ne gitimo ang'o e mtoka? Mane iluongo ni figure of speech, Imedo chumbi matin mondo story obamba kidogo. Have you told your mom that we are on our way? Nasenyise. In fact, we mondo text mondo anyise ni wadhi chopo kanyo in the next 1 hour. Also, they are there waiting for us, right? Yes, let's not keep them waiting. Wadhi? Wadhi koni? Wadhi koni. Okay. Haki yetu jatelo. Abiro ka nikech kes mar Mheshimiwa Omondi. Ere kaka umako Omondi to Omondi osebedo ka konyo ji? To ya kanye. Okay. Tiwa nadi. Jatelo an iluonga ni Nyakochia. Of Nyakochia ni liko shish. An ema nagore Omondi kura kae kendo kakonye malich mondo odonj MCA. Sani wawinjo ni Omondi omaki. Imako Mheshimiwa nang'o? Omondi jaodi. En owadu. Muhes. Makonyowa e wodni kendo osekonya malich. Sani awinjo ni Omondi omaki. Iwinjo kok ugolo jatelo. Abiro manyo mon oko ka, abiro manyo nyaka jo TV, jo Pireso bika, magi ni gole gaset, magi ni gole TV, magi ni gole nyaka e radio. Ng'anyo ok otamo. Mano your democratic right. Sawa. To inyalo ng'anyo ni ati onge pi, inyalo ng'anyo ni onge stima, onge yo, to onge skul. Ineno? Lakini king'anyo ni ati mikora omak ka, to mano wanyalo maki. Jatelo mondo ok mikora. MCA ma marwa ok mikora. MCA mosebedo katiyo e ward Misima malichni. En mikora gi kure. Kok ugolo MCA e jela, abiro luongo ji ka, abiro luongo mon kae mondo wabi e ng'anyo. Wang'any kae ma polisi ni omuk magol kae. Iwinjo? Goluru MCA, haki yetu mar MCA marwa. Iwinjo? Mheshimiwa uno omak gi fake gold to gi drugs. Jatelo onge gimoro aina no. Omondo ok nyal bedo ni gine fake gold. An ema asedhi nyaka e ofis Omondi nyocha nyocha kae. Adhi e ofis Omondi. Oji tiyo kanyo malich, vijana tiyo malich ma sanduku giting'o ating'a, to gima nayudo ni sabun ma fake ema nayudo makwanyo maduokone ma be omiya pesa. Iwinjo maber? Onge fake gold kanyo, ok naneno kata gi wang'a kanyo. Gold ne onge, fake gold onge, fake jewelry onge. Mago gik ma siasa ema keto. Ne goluru Omondi nono to dhi bedo marach kodu. Eh? Omondi kiny kiny kae onego bed ni timo arus ka Jibo. Koro dhi timo gi ng'a? Eh? Umako Omondi nang'o adier adier? Eh. Ah, mano ber. Eh. Koro ibo dhi bedo witness e kesni nikech kaka iwachono ineno fake fake sabun ibo dhi act kaka witness nikech kesni kaka wawuoyo ni kesni nitie gi FBI to gi International Criminal Police. Koro we ibo konyo polis gi kesni. Yes, afande. Eh, wayudo witness ka ma utampeleka huko Netherlands a represent kama witness. Ne witness iringo. Apenji, apenji Rabet. To yugi mang'ich gi to idhi loso go mbolea koso? Mbolea. Mbolea ma minyuny kose? Akelo ni gigi mondo iwang'. Koso ang'o matimo ka? Apenji. Thuru iwang'e gik manumu maliel? Adwa ni wang'i kaneno. Oh, in mari no en in mari no kadho madharau. Mano to koro fadharau. Ei. Ah, tapenji. Diwinje ni osiepni omaki. Mano to osiepna mane? Ok achiel. Osiepni ok en achiel. Thief man, jathif moro manyocha kelo ni pi to chwado simba nyonglos cha. An ok en osiepna. En mana jaomna pi, iwinjo? Oh, koro ikwede. Ochopo sama koro Petro kwedo ruoth. Owuondo Yesu ni ok obi kwede nyadidek. Sani koro ikwede ni gine. Koro gimomiyo in iwinjo ka nyisi wach ni en niya. Wach owuok ka polis. Ne kanopo ni jathif ni no, thief man ni no, okwalo gimoro. To nitie giri moro mar okwal kanyo, obed pas, obed simu, obed ang'o. Idhi, udhi imany ka sirikal kuno, ka polis kuno. Kata an adwa dhi. Nyaka nachak dak kae. Isenyo nitie gira moro mosekwal? Kose wiyi wil nan ng'a? Nitie gira mosekwal? Mago badhon mana jok ma lazy, ma careless gi gikgi. An onge gira mosekwal. Iwinjo? Sani baba dhogi. But in the next few minutes, kata in bende idhi chamo oganda no. Nikech kata an be kadhi ka polis, kachopo ka polis, awacho ni in accomplice ne. Nyocha mano osiepni mangita gi del. Kobiro, to pondo mana e odi. Ah, ibaro wiya. Be wiyi ber ga in? In gi evidence moro amora? In gi evidence? Iseneno gir ng'ato mokwal e oda? Kik itema la, be kik itema gi thuol motho. To mano osiepni ma ok inyal kwedo sani. Mano ng'ama ne pondo e odi. Koro gima tim. Kata in bende in e thief girl. In mana idhi mana jakuo. Nikech timbegi, ichalo bongsa mag goons. Tamori dar e od ng'ato. Ichiunori gi od ng'ato. Ang'o ma chiuni e od ng'ato kosetami? Wang' gigo, titich muin. Ah, ah. Magi. To koka suchi to ber to chunyi to gak ma kata ne kaw chunyi kete suchi to suchi kete chunyi jakuo wadgi. Robert. Ajibo. Ajibo. Eh. Yawa, Ajibo. Yawa, mama yawa. To ma nyisi mana maber ni en gi welo godhiambo. Ni dhi kanye? Ajibo weri gi wach welo. En wach mane? Ajibo koro njawre. Apenji pok iwinjo wach. En wach mane madhi ma in be ibuga ji? Ok iwinj kata ka chunyi ridore. En ang'o mama? Ajibo ineno, dong ineno sama niwuok ni dhi omo gini jo avocado ka. Dong ing'e ni sama nawuok kae koro adhi nyiewo gima madho go chae. Aromo gi nyar meja oko kanyo. Nyar meja nyisa gik moko ma ni Omond omaki. Mama in be koro iwinjo gima nyar meja wacho, kwani dimak mheshimiwa? Ah, Ajibo onyisa adieri. An be natamora gi wach ng'ane, wach nyar meja. Abiro kama madho chae, tawinjo ka chunya odagi. Atemo ng'iyo TV koro ok nere na maber. Awacho ni awuok. Dong awuok adhi nyaka kuro, ka polis. Midhi? Awuok madhi ka polis ka ng'anyo. Dong adhi kanyo madonjo kanyo manyiso polis ni golwauru MCA. Nono to karach to dhano biro ng'anyo ka ma police station omuki ot. Obedo nade? Maka gik mowacho maka porojo mag siasa. Oni ni Omondo mak gi fake gold, ni Omondo mak gi fake money, ni gik Omondo fake yote. Anyise ni mago gik jo siasa werigo. Omondo gol nono to jo mon biro ka ng'anyo ka dwa muko police station. Ma koro yie ni igole? Donge anyie ni kanyo kogo sim. Ogo sim ni ni an gi witnesses ka. Donge kaka wuok. To itamri bedo witness nikech ang'o to monde nosiepni. Ajibo an ok adwa wach mane adhi ketho sae e court ni witnesses mondo odhi owinji kaka case timore. E gimomiyo ineno aringo mondo abi kae mondo wadhi piyo piyo nikech in mane ing'e ni igola iri e jela. In ema nyisi wadhi wagolo mondo sani warigi welo wadhi. Madhi madhi. Wabodhi golo mondi. Ing'e ni welo go oseorona message ni gisechopo. Ai, Ajibo. Ajibo weri gi wach welo. Mago welo makata nyalo biro kiny yawa. Mama, ne asenyisi maber ni an gi welo. Mama dong nitie ndalo manomaki. Ng'ama nobiro goli e jela. In. Koro ema nyisi niya, we atekra gi welo gi. Asto wabodhi golo mond. We arwak wuoche adhi akaw welo go. Girita. Ai, yawa. Ya Ajibo iwe jaodi. Ni welo Abiro char donge donganeno jaber. Ng'ama nowero wend ja to nowere marach. Noningo wach ni mang'ielore cha aneno ang'o mang'ielore cha omulo dong aneno Pablo. Omulo. Mani chako manyo dhoga wach donge? Ichako manya. An ok aluongo nying ng'ato. In fact, an ayudo kosewer wendego. Koro an wer ma awerono ema odonjo e wiya. Ne omera caretaker, ok adwa wach kodi. Weluri kod akia ni paroga nadi. In ga dhako. Atwang'ni kamis. Kose nyiew ni dera, labda onego asukni matuta. Jamatuta. An anyisi niya, awer tago mbaka. Koro ka mbakana no, gi wenda mawerono ochwanyi, mos. To kata joma nowero wendego mbelena, bende ng'won negi. Clock it. Ne, kamochopeni, aneno ka dhi rodhi. Kamochopeni, adhi miyi discipline, ibiro ng'ena nyasi, iwinjo? Iwinjo? Weri mogik kawuono. Ma mogik. Tema kendo. Kata adhi kamochopeni. Aneno ka an gi talent. Koro nyiso jopiny ni jopiny, ung'e ni jomopong' gi. Seche moko kik ipong' ahinya, isepong' tifundo chiemo, pod ifundo bende chiemo donjo e iyi. Pod iwuoyo kae donge? Pod iwuoyo ka? An atimo komedi. Dhi dhoodi haraka. Dhi dhoodi. Dhi e dhoodi. Chieng' moro ka koro oidho apiko. Oidho apiko koro ringo, to pikipiki ogoye piny. Opong', koro ji weni ringo weni dhi konyo accident, kare jomoko dhi kubni, dhi tuomo mafuta molwar. Kata koro iwuo to an the most important message ma adwa wacho asekoni. Who can buogo me? Who can buogo me? I said who can buogo me? Hey. Yes. Ber mami. Ber ahinya. Wuod Luo. Ichopo. Achopo. Silva isekelonwa wendo. Mae wakili. Mae wuod Luo. My husband. Mae emochamo buk. Ayie kodi wuod Luo. Ber aromo kodu kama. Ing'e ni ka maro kipori apora ni donjo, inyalo romo gi masira. Mano ber. Wuod Luo, arwaki. Koro wadhi uru adhiya. To wuod iwacho ni wuod kure? Aja Nyakach. Apa koso lowa? Ka alowa Nyakach. Oh, nikech ang'e moro ma aja apa. Timbene yore yore. Nyakochia. Sani gimoro amora matimre e odni, anyalo wacho ni nitiere lwet pare. Ma kapo ni sani gimoro nyalo timrene, an gadier ni odni biro gore piny. Iwinjo kiero nupor ahinya. Kapo ni iheri adier, abo konyi loso yorno. Kapo ni mano otimre, biro bedo maber ahinya. Dong' adier mama? Adhi temo matek mondo ane kaka Anita chungo Sanju, mondo kik otem dhi ka polis kaka odwarono. Ka mano osetimre, eka wanyalo neno gimoro mwatimo kendo. Nyakochia. Ati akonyi nade? Nomak gi kanye? Changa. Kanyo ok anyal konyi. In ing'eyo maber kaka wa fight illegal brew. Donge ing'eyo kaka government fight illegal brew sani? Kiny bi abiya e court saa 2 gokinyi. Yes. Right. An gi tich moro matimo ka nitie ng'ato ka wabiro wuoyo bang'e. Jatelo. Yes. Ber. An bende chandruok moro okela kae. Nitie kijana moro manomaki. Ne, koro in inyisa wach kijana moro to pok inyisa ni in ng'a. Mos jatelo. An gi koda ni te iluonga ni Omulo. Omulo akonyi nadi? Koro gima okela kama duong'. Kijana moro ma kelonwa keloga pi e mtaa kucho cho. Oselokore shudhe. To nyocha noyudho ayudha gik moko, kwalo kwala gik moko korwa kacha. To ne wawinjo nomake to kele ka. Koro ne wawinjo wach e kor gweng' ni jomo nomake gik moko to omake gi simbe, pas, gik mang'eny. Koro obiro kae. Koro ema an bende simba nyocha olal. Wait a minute. Kamano. Iwuoyo ne wuod Homa Bay cha. Iluonge ni akia ni Odiwanya, Odiwa mtaa. Mano jatelo. Bas. Koro en ema obiro mondo akel wache nikech ing'e ni jatelo kijana ni nyocha oyuda mana kachung' e tie rangach kamoro. To oyudo ka luongo jomoko ni mondo obi alosgo. To en kobiro to oyweyo simu e lweta ni pap dichiel. To chako go ng'wech oringo odhigo kamano dichiel. To koka gima ok ong'eyo ma kata in bende ok ing'eyo kama koro wachopeni. Simu no en simb gowi. En michulo mos mos. Koro ing'e ni joka kopo ni ok ichul simu, to simu cha bende gineno koloko kama location ma entiere. To ginyalo biro maka ni samoro atemo ng'owa, atemo kwalo simbgi. To koro ema kana awinjo kowach ni omak shudhe no, koro kele kae to simbe nitie gimoro amora. To nying miwachona no bende o confirm na ni simba ni ka. Koro ing'eyo ni nitie gik mang'eny ma mokwal ma ji osebiro okawo. Lakini simu inyalo dhi e OB desk, i report kanyo, to ibed gi evidence ni en simbi. Nikech tinde wafwenyo ni un ukwalo ne nyaka polise. To pok akwalo polis jatelo. An simba nigi evidence kendo ineno simba no kiyawe ayawa ni e. Idhi yudo ka rwako obat kirabila gi gine gi okapu adiyo kama, okapu adiyo buomba korachwich to gi luth moro bada koracham kama to gogudu. Gudu narwako taketo dhoga ni e. Koro amoro wang'a kamano. Mos. Koro kanya ng'ong'o ne yembe piny. Koro ang'eyo simba no kamano. Ma kata kabet abiro yude. Mar ariyo jatelo. Kapok adhi. Mama moro nitiere, nyan moro nitiere mtawa kacha. Achich ni, an gi chich ni mama ni kwalo odi tiyo godi. Ebo jakuo. To in to ing'e nadi ni en jakuo? Iwinjo jatelo. En osiep kijana no ngita gi del. To kata ko odhi kanyo seche mag otieno kama, to kata ki itemo nyiso mamano niya, nyakono ni ng'ani jakuo, ng'ani ng'ama rach, ng'ama to wuok kodi tung' mosuo. Koro mane gima onyiso malich ni ng'ani, mamani, ebe en accomplice oriwore gi kijana ni ikuo. Oja Koro akwayo niya, ka bende nitiere polise moko matimo nono ka, wadhigo mondo adhi amakgigo, akelnigo. Ok dhiga kamano. Gima ibo timo, ineno? Ineno OB desk ma aori no kanyo, Ibo dhi indik nyingi, namba mar simu, namba mar ID, gi statement no. Iwinjo? Mano ema biro bedo concrete evidence e court. Donge iwacho ni jamano en jakuo? Court kendo. Jatelo ato kare koro kaka en wach court kendo to koro kata statement to nitie lakini evidence wanyalo manyo lakini koro ka court to wawe adhi amany simba mokelo. Tim gima okeli kae. Tij serikal wene serikal otim. Haya. Sawa. Jatelo gino na kelo gola pacha to koro mijo wang'i ka duko mbura ni. Awadhi amany simba. Afisa. Afande. Hata maji. Wewe nyamaza huko. Afisa sasa maji tu, maji. Usifanye niingie huko unasikia? Si nifungulie basi niende haja. Nimesema nyamaza. Nyasaye. Nyasaye. Kwa ibuki Nyasaye. Nasewera gi weche richogi madonjo ir Sagodi ma gima nochako dhi maber to jachien ochako kwala. Nyasaye. Yawa ber mana nyathini Nyasaye. Daudi nokoso ni ng'wonone. Okwalo nyaka chiege to konego ing'wonone. Kata Abraham okoso ing'wonone modhi okawo Hagai pod ichako ing'wonone. Noah okoso ing'wonone. Aber mana nyathini Sagodi ng'wonna. Nyasaye kigola ka mawuok oko. En an kodi. Kasedhi wuoyo gi demna ma Sylvia takawe to koro ni jamama wadhi dala wan gi lo maduong'. Ayie pur an gi ngufu to warito nyithindwa. Nyasaye. Abelami kawuono tena kaber titime ono kata mana itimo ne Paulo gi Sila ka ilo wang'a to mana ka dhoot nyalo yawre. Jaber. Eh, nyar Karaponi, ilima? Alimi, iriyo nade? Ariyo maber, machiegni. Eh, asanti. Kawuono aneno ka lot smart ler sasa. Kawuono giler. Koro, adwa ni losna kienyeji mabeyo maler ma siling 50. Kasto, iketo dodo, aneno ka dodo beyo kama lich. Ah, kawuono giler. Eh. Eh, mama, be isewinjo wach? Winjo ang'ono cha? Wuodwa ka, weche teke. Adier? Iwinjo ni MCA Omondo omaki? Oh, mano asewinjo. To bing'e ni jal manochung' go maniluongo ni Table cha. Be sani wiye obiro marach, owuoyo mana kende, olokore janeko. Iwacho adier? Eh. Apenji. Kose dibed ni Omondi notimone gimoro? Omondo ok apar ka nitie gima notimo. Nikech osiep Table makuoga wuoche cha. En be wiye nosebiro marach ma en be oringo neko manokaw gi te oketgi e gari. Koro akia ni notergi osiptal kata notergi dala. Apenji. Mani wacho nyadundo moro ma rabondo cha. Rabondo no iyude. Ineno gimomiyo anyisi niya, labda Omondi notimo goro. Ineno siasa ka, idonje mana king'eyo weche piny, ok donje gi wich nono. Koro in kaka neni gi dendi matek ni, iromo bedo MCA. Ing'e niya, an nyako motegno, nyako ma straight forward. Kabisa. An, anyalo bedo MCA lakini, kaka nene, cho Siaya, Nairobi ka ok adonjie gi wiya lilo. Weche ok yot ga? Ok yot. Ok yot owada. Anyway, los nalo tarito. Sawa. Akia nadhi mondo ang' aduog, donge? Sawa. Aya. Okay. Itim piyo piyo. Aya. Eh, Sylvia. Eh, machiegni, machiegni. Erokamano. Eh, eh, machiegni. Erokamano. Wuod Nyakach? Eh. Ah, machiegni. Erokamano. Eh, machiegni. Erokamano. Eh, madhe. Madhe. Ero bi mos welo osechopo. Yawa nawacho ni welo go biki. Eh. Sylvia. Nyakwar mamana. Eh. Ajibo. Dong ine kaka nyako ber namiyo pesa. Magi e wero ya Sylvia be koro wendo. Ma e surprise. Eh, nwadwa ni mondo obed surprise. Oh. Yawa. Eh, amor. Amor ahinya. Amosi. Eh. Ng'ani oneno na ng'ang'eyo. Oh. Eh, suche ok wendo pare e wang'a. Eh, ne waseromo. Eh, ok apar. Ne, nibiro ga otenda kose nang'o? Ah, kose kanisa mane waleme? Wadhi e kanisa achiel. Eh, kik inyisa, abiro paro, wiya pod tiyo. Adwa paro. Are you okay? Are you okay? Eh? Chunga tero osiptal. Anatuomi. Itura aidora yawa paka lelo kata jekwaya. Dong in midhiro ri e dho gari? Weri koda. Inyori kure. Foolish of all Satan. Nyondoko. Awacho ni wuog oko. Ng'ani ng'ama ok atwa kabisa. Mama en. Ajibo ng'ani. Apenji Sylvia. Ma e ja taxi mokeli. Chule wuog oko. Ne wuog oko. Toka inje. Out ni inje. Nyondoko. Ng'ani ng'ama kite rach. Ma ng'ama iye lit. Ma ng'ama wiye tek kabisa. Ok adwa. Mama otim ang'o? Wanyisi. Ineno ng'ani. Ng'ani chieng' moro otuoma gi matoka. Otuoma masud mbele. Koro kogo reverse, pod otuoma tuoma. Kasto wuok kanyo, otamore tere e osiptal, onyisa ni mondo an machule ni atuomo matoke. Nyonoko! Apenji mama chieng' mane mane ituor ma an kodi kae pok aneno ga kiny sani ituor. Ajibo in notuomi. Donge an ema notuoma? Otuoma ma ofuka otur. Pesa odagi miya. Ne nyonoko! Awacho ni nyonoko! Madhe. Mama, madhe mane? Kik iluonga ni madhe. An ok abiro lweny. Ne, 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 ne. Awacho ni chula pesa mano onego ichula chieng' mane ituoma mar insurance. Madhe dembri. Awacho ni wuog Ok oko. iwinj gima dwa nyisi madhe yawa. Onyonoko. To ok iwinj gima dwa nyisi mokwongo. Owuog oko kok iketo pesa ka to wuog oko. Yawa mama yawa winja. Ang'o? Mae wuoyi madwa kawo Sylvia. Eh, jatelo. Eh, idhi nade? Antie makare. Kamano. Simba ni nyocha ne ok dong ineno chieng' moro mane anyisi ni agochoni gi namba ng'ato cha. Chieng'no ema nokwale simba. Akoka wuok kawe ka sirikal sani. Gima timore, nyocha dhi kaka niora, to jatelo ogore e lwanda. Mamano nowacho ni en gi dichuo kendo noseter dhok korgi nyegi. Koro jatelo atemo nyaka ndiko jingo e kor konga ni ng'ane nyako japolo osiep nyar kochiem kapok gikendore. Winja winja jatelo. Ok mano kende, nitiere goodies mamoko. Dongo koro wanyalo daro nyar nyar karapul. Iwinjo kanyo? Hello? Koso network? Ong'ado. Sama odwaro mamane to ong'ado simu. Wach mama nyar karapul onego bed ni dar bende ka kone to ong'ado simu. Anyise gik ma important te en o avoid. Tim nang'o? An koro biro biro kaka ombwakni nodwa riemba. Koro madhe. Mae wendo mano mabiro kawo Sylvia. Mama mana kaka iwinjo no, iluonge ni Ivan to en wuod Luo Nyakach to he's a lawyer, wakili. And he's my husband to be. Kaka inya neno. Oh. Janyakach, arwaki. Inya luonga ni mama. Inya luonga ni madhe. Erokamano. Kik iluor. Owacho ni en wakili do. Wakili. Oh. Koro wakili, an gi cases moko mathaga. Iwinjo wakili. Ineno kata midonjo kaeni, un emudinonwa ka. Donge ing'e MCA, MCA ing'eyo, MCA dong' nitiyo ne ofise. Bing'e ni Omondo omake. Ma kata Omondo no onego bed ni kendre gi Ajibo. Ma sani be moyudowa ka ne wadwa wuok wadhi ka e jela ka police station mondo wagole. Ma kaka in isechopo wakili. Koro watieko atika ka to onge kama idhiye. Wariwre kodi to wadhi nyaka ka police station wadhi golo MCA. Wawa wach adieri. Mar ariyo, donge ineno ka naparo ni ang'eyi. Nikech ne nitie an ga hotel moro miluongo ni Nyakoche Delicacies of Eastern and Central of Africans. Otenda no ne duong', anyisi ni joka chief gi joka country council nodhi monjawa mokira oko. Ni gidwaro mana license. Mano kende. Koro adwa ni mondo in kaka wakinda idhi kawona kes no, wadhi yawonegi kes joka chief go mondo gichula. Madhe gigi wabiro loso. Ajibo, waloso nade in pok iloso, in pok ikelona ga wakili ka. Wek aromo gi wakili kawuono, we awe anyis wakili. Wakili kendo nitie kes moro. Ineno Nyameja. Nyameja notimona madharau. Nyameja notimo na marach ma nyameja otweya nyaka e jela. Ma kata sani ok duyuda ka. An sani dina tow e jela achamo mana oganda. Eh? Koro nyameja no adwa ni mondo iyawne kes maduong'. In e wakinda koro man godo. Mama. Ang'o? Ah, we aweya wach ajibo. We wawachi, an ing'e ni awacho gadieri. Kose nitie gima riembo ka? Ok ariambi. Bas, kendo kes moro mar ang'wen man godo. Nyar mejani. Nodhi mokawo wuon Sylvia Enure. Moka Jack. Motwe wuon Sylvia dakine. Pok waneno nyaka kawuono. Wawinjo mana ni wuon Sylvia ni gori wakia. Iwinjo? Koro nyamejani adwa ni mondo iyawna nego kes maduong' kaka wakinda. E mogik to koro table. Table atiyone atimone tenda maduong' ma wasunge mowuok mana loka emobiro ma tedo malich to table tamle chula adwa ni iyawna kes ni table kendo adhi mawinjo e gweng' kae ni table nodhi mokwalo jo welfare miluongo ni chia table nomak kabisa make mondo towe jela kabisa eh donge asewacho nitie gima ketho Ah, ok iwacho marach ma. Eh, awacho gimoro amora kare koro mana mago an mago kinyalo timo na cases mago to amede ma table cha Ai, nyara to koro en moyie an koro aonge gima nya wacho wakili Mar table to asiyo kabisa. Eh. Eh, kanyo to ikonyo ma kata koro kwanene ni en e jela. To wabo duoko ne mana Nyasaye erokamano. Omake. Eh. Koro mama, nadwa ni koro wakwayo ni wami wuod Luo ni nafas. Owachi ariyo adek mokele ka. Erokamano. Kaka isewinjo madhe, an iluonga ni Ivan. Aja Kisumu, a Nyakach, Kogol. Lower Nyakach. Lower Nyakach. Koro erokamano kuom rwaka. Machiegni. Koro gima nokela kae, ma very important, en mana nyari ni. Nyari ni asemanyo ndalo mathoth, aseyude, asepropose ne. Koro nabiro kwayo rusa mondo watim introduction matin. Awinjo ni baba ni dala. Koro gima wanyalo timo ni wapang mana safari wadhi dala mondo walos dak. Sylvia pok onyisi, Sylvia. In isedonjo ing'eyo kata dala korgi en ure. Korgi baba ubi ing'eyo. Ah, awacho adieri pare. En ure onge dala ajibo. Bing'e ni kata simba en ure pok nogero dala. Kata lo, ineno lo mano onego bed nogede. Donge anyuola nodhi mokawo. En ure sani okiro oko onge dala. Ma kata ni iwacho ni wadhi dala. Ah, oonge dala, oonge ot, onge gimoro amora. Ma kamano to kendo pod nyaka chak nyiewo lo ma koro kwa go dala gik mang'eny ma ok ane ka dala no wadhi. Nyalo bedo kata higni mabiro. Mama, mos, mago kik bad, mago weche matin manyaloso. Mago kik chand chunyi. Wabro loso alosa. Oh. Ai. Mano ber manadi yawa. Ikoni waloso alosa. Onge gima osekethore iboro lo. Ai! Nyasaye ber yawa. An ing'e ni kata onge gima timo ka. An dawuok awuoka kata sani. An kata ajibo muneno ni. Ajibo onge Nairobi ka. Ajibo oseyudo tich Kisumo. Odhi uso avocado manyuolore dabo dabo. Manyiso uni magi gik ajibo. An aonge gimo. An kaka unena ni. An magi e lepa gi gika te, misika te an go ka. Man kod kumiya sani tadhi adhiya dala walos alosa gino chon chon yawa. Kose? Mama mana kaka wakili owachono. Wabo pangi as soon as possible, as soon as odiechieng' mabiro. To wadhi miyi pesa tidhi dhi dala, to wadhi oroni gimoro amora mibiro dwaro ka in kono. Wakili donge inyalo paro kes ga ang'wen? Ah, wiya ok nyal wil. Kes mwayawo ang'wen mwamed mar table cha. Lerona maber. Mago idhi timona. Wadhi timo. Hey! Otim hono, Yesu otim hono. Hey! Ajibo. Ibet ka nang'o to wan gi welo welo osene. Get busy. Kel chiemo. Ii, Sylvia, ang'o michung' ing'o ibet ne ka? Sabu welo oluok ni otim hono, Yesu otim hono. Wakil, otim hono, Yesu otim. Ai, Nyasaye berna, iberna, iberna. Ai, otim hono, Yesu otim hono. Hey, otim hono, Yesu otim. Ai, Nyasaye berna, iberna, iberna. Wakili! Otim hono, Yesu otim hono.